Nyakwar Ramogi e tipo mineno achiel kachiel go mago mar jalup jatend piny Kenya William Ruto ma bende donjo Bomas of Kenya. Odonjo ne ikruok mar lendo ma bende en achiel kuom lendo moganda jo Kenya osebedo ka rito gi lala. Odiochieng' ma kawuono en thuolo nyamburko mineno Nyakwar Ramogi kaka ineno ijuso e bathe mano Aya nyamburko ma oting'o jalup jatend piny Kenya William Ruto ma bende laro kom tend piny Kenya e yiero manyocha notimni gi otiko ma duond bura mar UDA. Omiyo kineno ka gidonjo kamano, mano nyamburko ma oting'e kaachiel koda kweth mage gi lange ka gidonjo ne ikruok ne lendo ma kamano. Mago gin tipo machiel kachiel kawuok Bomas of Kenya kama jakom mar IEBC Wafula Chebukati igeno ni dhi landoe duoko mar ombulu manyocha ne ogo ne lemo mar jatend piny Kenya. Ma timore e kinde ma bende nyocha ne oseland duoko ma opogore opogore kochakore duoko mar gavana nyaka e kombe mag MCAs e kuonde chung' od buche maromo 290 kaachiel koda kuonde kombe mag counties maromo 47 to koda kuonde ute buche mag county kata midendo ni MCAs bende. Nyakwar Ramogi, ma en thuolo ma koro oganda jo Kenya rito mar winjo mar ng'eyo ni to en ng'a. Mano e penjo maduong' sani manitie. En ng'a madhi bedo jatend piny Kenya mar abich? Kaka TV mar Ramogi wan ka Nyakwar Ramogi kinde duto te wang' wanitiere Bomas of Kenya kendo bende wamenyo gwenge mopogore opogore ka otenre kod ikruok ne lendo ma oganda rito gi lalani. Omiyo gie sani adwa ni mondo mi ibed akicha kendo ibed makare Nyakwar Ramogi nikech bang' kinde moro amora bang' jotelo gi chako molo ka nyiso ni koro chenro mar lendo ni machiegni. Ka wang'iyo sa ochiegni romo sa 9 mar odhiambo kendo nyiso ni nitiere kama koro chopo ma oganda jo Kenya chiegni ahinya gi yudo jatelo margi manyien mar abich. So, nitiere yore ma bende nowach ni nyalo timore. Jolony maga japuonj Odoyo Widi kanyakla koda wakili Philip Omolo nowacho ka ni nitiere duoko manyalo wuok. Nitiere ng'at minyalo land kaka jaloch, to bende nitiere sama inyalo wach ni onge ng'ama oyudo dwaro mar chik kaluwore gi ombuluno. Nyalo nyiso ni ji dok e yiero. Mago gin gik manitie. Omiyo pod warito mondo wang'e ni to jaloch mar piny Kenya mar abich oyudore koso. Mano bende en gima ji ng'iyo. Ineno nyamburko go Nyakwar Ramogi kaachiel koda pikipiki mamilo ma jotitgo mago ma koro ko jatend piny Kenya William Ruto ma bende donjo Bomas of Kenya ka en kod gombo ni ka opo ni odhine maber to obed jatend piny Kenya mar abich. Kata kamano nitiere kaka imedo riti kendo oganda jo Kenya bende medo bedo gi siso. Mago moko kuom nyamburko ma obiro gi jalup jatend piny William Ruto ka odonjo Bomas of Kenya. Nitiere jotelo mawuok donjo ka ok gin jatend piny to samoro ka giwuok kopo ni jatend piny Kenya oseyudore kaluwore kod duoko mar IEBC to ibiro neno ka giwuok mopogore gi kaka gidonjo nikech iketogi e lemo mamalo mogik mar apisi ma piny Kenya ka. Nyakwar Ramogi gin tipo machiel kachiel ma koro donjo Bomas of Kenya. King'iyo tipono Nyakwar Ramogi, oganda medo wuoyo kendo gie kindeni nyaka gie sani ineno ka jalup jatend piny William Ruto Nyakwar Ramogi omosore kanyo koda jogo ma bende oyuoro kanyo. Mane en gavana mar kaunti ma Turkana Josphat Nanok en achiel kuom jotelogo ma oromo ne Ruto e alap ma Bomas of Kenya. Ruto bende owuotho koda mikache Rachel Ruto ma bende giwuotho godo achiel kachiel ka girieyo e kar romono. Aneno ka gavana manyien mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende nitiere kwethno Nyakwar Ramogi. En kweth ma koro nyono mos mos ka girie kanyo ma wageno ni dhi bedo kama idhi lande duoko mar tend piny Kenya. Kama kawuono ni donje sigana mar piny Kenya ni ibiro land jatelo mar abich mar piny Kenya yiero ma nyocha notim tarik 9 dwe mar 8. William Ruto donjo kanyo Nyakwar Ramogi.